promises irango gi yo machal nade nikech giduto gin sirkal ema ero chiwogi kama gintiere kar ka kaka onego bed ni rango ni jopiny oyudo chenro magi e yo makare. Sani ero winjo kanyo chenro moromo e State House gima jatend piny Kenya wacho kaka gida sudo nyime ka giketo e tim gik monego bed ni gikonyo godo ngima jopiny. Leo weche to mit ndi kiwacho gi kata ka jotendwa wacho gi to timo gi ema ok gitimre nikech king'iyo piny sani tiyudo ka really onge gima dhi maber. King'iyo health gik manyo jowetewa ondiko e barua manyo wasomo ne jatend piny, health is mano e chuny piny, ji tuo kaka piny tuo ji ok nyal thiedhi maber, mano wach malich ahinya ma ok wanyal ling'. Kendo king'iyo security, abductions, the killings, jatend piny nogo nosingo ka no campaign kowacho ni extrajudicial killings ok bitimore e lochne. Waneno marando kendo ji ywak. Koro kiwuoyo kuom singo ma ok chopi gin mago mibadhi somo kaka ne wasewacho. Sani nyithindwa ni university moko ninda moko oseduogo e mier. Jopuonj mag university ogomo. Ok ine ka weche go bedo addressed, pogruok mag oganda. Koro piny to ok dhi maber. Kendo kanisa nyaka gol duonde oko motegno kendo nyaka walam ne piny. Jaduong' Baba Askofu owacho nwa ranyisi mar Ruoth Daudi. Daudi en ruoth maka jo Nyasaye ma jodolo ma jonabi ochome kod wach to odok chien kendo tur kendo kwa ng'uono kendo move ahead. Leadership kata odi kamidake no kata oda kata kanise mwarito ka jokwath, kiwinjo wach moro ma ji ng'isi ka feedback nyaka inone gi structures magi kendo nyaka idog chien mondo iwinj ywak joma ni piny mogik. Koro singo ma jatend piny osesingo ne jopiny from campaign up to sani an akia mosechopo ka nitie to tinde. Kwa hivyo the state of the country ok ber. Erokamano ahinya. Bishop David Kodia machiegni kendo ka wantiere kar ka winjo gima twak ma jatend piny Kenya obedo godo kama mul mano kata kamano uyieru kod paro ni nitiere